this and he will bless you. Nengo mar mauta medore pachoka ka jatend migao machon malweny Eugene Wamalwa owacho ni nengo mar mafuta mamedore ok otudore gi lweny mokwako piny Israel gi Palestina, to en chenro mar piny owacho mar hinyo ngima jo Kenya. Maeri nowachi kod mane jatend migao malweny Eugene Wamalwa mowacho ni tok keto twak makanyakla mondo mi oduok piny nengo mar ngima maidho, piny owacho pod onyonore kar tiende. Wamalwa ne lose nyasi mar rwako jakom manyien mar nate gwenge ma Webuye, kaunti ma Bungoma. Wamedouble VAT on fuel ndio sababu mafuta yako juu Kenya kuliko Tanzania. Dunia yote, the crude oil prices are at the lowest, $69 per barrel. Why is it that in Kenya fuel prices are not coming down? Watoto wetu wa bodaboda wanaumia, watu wote wanaumia, ni kwa sababu ya ushuru wa Zakaya.